Wadhi weche moko en ni oyangore ni timbe mag mibadhi tiyo marach gi mwandu mag counties kod rem kete ler chenro mag counties gin moko kuom gigo ma osebedo ka thiro dongruok e counties ma pacho ka. Ma oyange kinde keto yanga lipod nonro ma osebedi ka itime ewi kaka counties ma pacho ka osebedi ka itayo ka riwruoge mopogore opogore kwayo jod bura bad migepe mag piny owacho matimo nonro kod mana makedo gi mibadhi mondo riw lwedo e kedo gi midhiero go ma thiro dongruok e counties ma pacho ka. Lidio Keo Egiler. Telo mar kor gwenge kata counties osebedo ka oketie time pacho ka kuom higni 10 mokalo. Bang' ka nochak ayanga e higa mar 2013 bang' keta yanga chike masani tao piny Kenya. Nonro ma osebed ka itimo kotenre kaka counties osebedo katiyo ne oketa yanga bang' yudo pach jopiny ewi tend kor gwenge mathurka. E report no oyangore ni mibadhi tiyo marach gi mwandu piny owacho mag counties kod rem kete ler chenro mag counties moko kuom gigo ma osebedo kathiro dongruok mag counties mathurka. Going by the survey that they are seeing a lot of corruption which is impeding effective service delivery by county governments and even national government, to the extent that procurement of critical services such as health, water, agriculture is going on the negative. Like citizens are not getting the services, the quality of services they anticipated to get from devolved governments. Bishop Ogida gave a report yesterday and it was adversely mentioned. So we acknowledge that it's there. And as a national government, we appreciate that it's a challenge that we need to overcome. Moko kuom jogo manokaw pachgo yango ni tudruok makare e kind piny owacho mamalo kod counties kaachiel kod rem chwalo omenda ne counties e wang' sa osebedo kathiro dongruok e counties ma pacho ka. Counties are experiencing challenges in terms of diversing the devolved governments. We are seeing that they are spending less than 10% of their budgets on devolution because of competing interests. And more important also, as a working group, we are keen to see that all the functions that the national government still holds and their resources are devolved to county government so that the services that citizens expect of county governments are well financed and implemented. We are also calling for transfer of all functions that are stipulated in Schedule 4 that are meant to be done by counties to county governments and the attendant resources. Counties ose kumre nywako dhoo duto e chiwo tije ma counties kathoth counties ntere kod oganda ma dhodi moko kaka jotije county kato bedo ni counties go tingo oganda ma dhodi mopogore opogore kakoro dwaro nitiere mar nywako oganda duto e tao chenro mag counties. Counties are not bringing on board all the communities that are represented in their counties when it comes to employment or recruitment into critical offices. Women are being left out, persons with disabilities are not adequately represented, and that has brought about conflicts, reduced efficiency, and also is a breeding ground for corruption and nepotism and all sorts of ills against the national values and principles of governance. Jopiny bende oywak ni counties ok thor kao pachgi kaka itao chenro mag counties kaka chike ma pacho ka dwaro ka omenda mag counties bende giwacho ni itiyo godo marach. Public participation is a value that cuts across the two levels of government. Citizens also want to have a voice in issues national budget, revenue sharing, service delivery by national government, because both levels of government are serving one citizenry. Okuatend counties ma pacho ka mondo mi olos lwasi makare ne oganda modak e counties mondo mi ochiw pachgi kendo nywak gi chenro mag counties kaka yor neno ni ota counties kaluwore gi chike mathurka. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.